Kwaramuga jongo bila ma county mamuranga nono tho moro magalagala bang ringre ji ang'wen nyoyudre aora Machania mayudre Thika. Ringre ji ariyogo nyoyudre nyoro kama moko ariyo yudre odiochieng' ma kawuono e aora no Machania. Chich nitiere ni tho mag rawerego nyalo tudre kod rocho ratiro maggi mawachore ni ne odhi kwalo mwandu moko ma kambi mar juice mar Del Monte mayudre Thika. Jafo mar Olta Embaga ntiere kod ler mathoth. Kidema jo Kenya mathoth ne ni kod mor ma Christmas. Anyuola moko to ne ni kod kuyo kod lit momakogi bang' fwenyo ni ringre moko ang'wen manoyudore aora Machania mayudore Thika gin moko kuom familia magi. Kufika hapa ndio tumeona wa kwanza tukapiga maduru tukiona kama ni ule wangu. Tukikaka sasa wangu ndio ameletwa, sasa akakuja akakwama hapa kwa huyu mwingine. Nimemjua kwa ajili tulikuwa tumeelezewa vile amevaa na ako na dread. Mjua kwa ajili walikuwa wamebakia hao wawili, Mkisii na huyu wangu Mkamba. Obila mamuranga nono matut tho makoch moseweyo karo were ang'wen owito ngimagi kama ne oyudi moko ariyo odiochieng' manyoro to mamoko kendo ariyo bende ne ochako yudi aora achiel no ka ringregi leo. Wachore ni kuom ringre ang'wen moseyudigo gin moko kuom rowere ma ichich godo ni ne oiny kod ochukdar ma kambi mar juice mar Del Monte ka kambino kod obila rito duoko mar bero mabiro yango ka en adieri ni jogo ne owito ngimagi kotende kod diem kaka ilieko. So wakati nimekuja nimeangalia na nikaona ni yeye na nikaona akona alama ya kana kwamba ni kupigwa amepigwa. So hiyo ndiye utafiti tunaendelea kufanya so far. Lakini mimi naonaga kulingana na Del Monte venye huwa wanafanyia vijana wetu hapa, hata tukipita hapa tukitoa kaa ni usiku machine cutting, huaga hata wanasika watu wanawapeleka huko gati, labda hata hawakuwa labda wakora. Jodak magashagi wacho ni gisebedo ka gigolo malala e kit kaka pisas magarita kwe donjore kod rowere manie alworano. Kamin mosenindo to wacho ni wuode pok ne oyombo kod mwandu ng'ato gi ang'enge. Mimi sijaisikia akiiba kitu ya mtu. Yeye alikuwa anapika makongeni, hiyo hoteli hapo. Hiyo unakutanga hapo nje wanapikia watu machapati hapo. Vijana tuko nao na saa ingine wanaweza kuwa wamepotea, lakini wasike, ita wazazi wao wapeleke mahali wanafaa kwa sababu hiyo ndiyo haki. Wachore ni kweth rowere moko osebedo gi aginga kod chukdar mag kambi mar Del Monte no ka tudoge kod kuo mag matunda mag nas to kod juice mag Del Monte e kinde ka kinde. Tumekasirika sana. Mimi hata sijisikii kama mimi Mkenya. Juu uwezi tembea free huko kwa alafu urudi ukiwa hai. Uvuke hapa ukiwa free uende utembee alafu urudi ukiwa hai. Imeniuma sana. Pale sisi hatukuangi tumeenda kuiba. Ni uchukue kitu ya kukula tu. Juu kuna watoto na familia. Na juu walituambilia kazi, sisi hawakutupea kazi. Jogwengo bende sayo bila kumre mchopo mapiyo e kata odoko nine giyudo luong koa kuom jogwengo. Walter Nyambaga, Ramogi TV.